Amosi ni misawa ne janeno mar LTN karwaki ni machiegni e chenro mar Men's Talk ka jata chenro mari en Anne Elizabeth Otieno. Kawuono wan kod welo ma kachako gi wendwa mokwongo en Evans Onyango ma en aspirant mawuok Makongeni Ward odwaro MCA. Kasto wan kod John Otieno bende aspirant mar MCA mawuok Sarang'ombe Kibra. Machiegni uru jotelo. Koro gikanyo ema ng'e nyingeu gi gigo eko ma udwaro ginene ma olapo dhogu ndong'ne mar dwaro kogik yiero ma maduong' ma mabiro next year. Koro lerne ulne uru jopiny mondo ging'eu matut. An iluonga ni Evans Onyango, jagongo lakini ji ong'eya kaka Onywa Maji to auso ga pi sana sana Makongeni Ward Mbotela to kata gi Kaloleni. To gimomiyo adwaro kom mar MCA ni jo jotelo masani tayowa ok osetimo with respect to agenda mane gi promise nwa 2017 as per now. Koro mokwongo healthcare ma Mbotela, Makongeni gi Kaloleni ni piny sana. Iyudo ni kidhi to there are no drugs, trained personnel onge, gik ma kamago, security, ler ma kocha bende onge, takataka ichulo ni ichulo takataka mondo eka golni takataka e dhodi kitero dust e dumping site ma ni mabor bende kaka Dandora. Koro gik ma kamagi onego bed ni itimo gi county government monego bed ni oket dustbins all over the world whereby takataka yako ukisha ukiwa na takataka unaenda unatupa pale and they are taken for free. That's the work of county government, sio ati ni sisi tunalipa takataka ili itolewe. Okay. An iluonga ni John Otieno Miller. Awuok dala mar Sarang'ombe, Kibra constituency. Asevie to pod avie. Navie by election kadwaro mbunge. Nokodhi kaka nadwaro. Right now ok avie for mbunge. Arenjo Kibra ong'e mano. Sani adhi dwaro Sarang'ombe Ward. Sarang'ombe Ward an gi passion. And an ng'ama osetimo gik moko. I've played bigger roles in Kibra and in Sarang'ombe. Nitie a lot of projects manie Sarang'ombe kanyo mo change the life of the people. And I've played a very pivotal role mondo gigo ne bede nikech ji nok dwar. But I used my skills and my leadership skill manango mondo jopiny oyie gigo. One of them is Shoko. Shoko is a very big entity. It started in Sarang'ombe, right in going viral all over the world. But somebody who played a very pivotal role, kane nyathi miluongo ni Ken Odede. Right now he's a doctor. I played a good role to make sure that I bought the idea that he has and gi chiege miluongo ni Jessica in America ma gino work. Again I met Koni gi ng'ato miluongo ni Bangkok. I also made human need be what it is because I had those powers. If I would follow wrong ways, those projects would have not been there. And so many other projects. I think at Amref and Saba. So I want a change Kibra. Kibra, joluo wacho ni jomodak e ute mongore. Ute mongore oting'o brains. Ema doctors oseaye, doctors mang'eny. So I want to make Kibra kik ng'iye perspective ma ji ng'iye. A Kibra that can produce leadership of this nation. A Kibra that can change. A Kibra manyanya ni mama mboga konyore nade. Ng'ama tweng'o cha konyore nade. Nyathi madhi skul ni odhi e school environment machal nade. That is security. All these things I've done that, but I've not been to a leadership that I'm being paid. Now I want to be elevated a little bit to be an MC of Sarang'ombe, which people of Sarang'ombe know who John Otieno Miller is and what he can do and what he has done. So that is where I am. And that's why I want leadership, because I have passion for Kibra people. To ne ja Kibra maneni owuok Sarang'ombe lakini okia ni kama intie no en counties koso sub constituencies. Sarang'ombe en ward mane Kibra constituency or Kibra sub county. Sarang'ombe has two assistant chiefs. Nitie Olympic Soweto Kidhiayani, nigi assistant chief mare. Katwekera nigi assistant chief mare. So Sarang'ombe nitiere Kianda, nitiere Soweto, nitiere Olympic, nitiere Ayany, nitiere Sokomoko, downtown kuma soko nitiere Katwekera, nitiere Central. Mane Sarang'ombe as it is constituted. Yeah. Okay. Mheshimiwa Evans, walunga longe mheshimiwa, isebedo jatelo kata kapok oyieri. Iwacho ni ati in gi nying midendi godo. Nying midendi go ni? Okay, nyicho wacho ni ati jok mantiere gi nying mopondo midendo gi go e ground, nyaka nyingi no endo bede gi e ballot paper. Koro in mari ni ibiro kete koso ibiro nyingi no endo iluongi godo mana e ground, lakini nying machielo ma ibiro yude e paper, ballot paper kacha chande en Evans Onyango ni koso en ang'o? Nying mibiro yudo e ballot paper en Evans Onyango Jagongo, aka Mtu wa Maji. Nikech kamano most of the people ong'eya nikech auso ga pi, a supply pi Makongeni ward. From Shauri Moyo, Jogoo Road to consumers. Koro mano e nying ma ging'eya godo everywhere, Onyiwa Maji. Ah, Onyiwa ang'o? Onyiwa Maji, Onyiwa Maji. Okay, Onyiwa Maji. Mheshimiwa John, in be in kod nying moro mipakori godo ka intiere e gweng'? Koso in weche pakruok go eko ni wene joma tindo? And I have so many names. Ji luonga gi nyinge mang'eny. But nyinge go ok atigo, an John Otieno Mena. But people would call me, giluonga ni Babu e Kibra kanyo. Lore Babu. You know Babu ne en dictator. But I'm not a dictator. I only stand for what is right. And I'll direct the community on what is right that will help them later on. And now, ji okawo ni mano is dictatorship. You know, even in democracy, it has to be dictated at some point in time. Direction has to be given. Kata chamo mar ODM ka, samoro chuno nyaka chiw direction. Mano ok ofulo ni in a dictator. You can dictate on a right way. Jatelo ok nyal bedo abeda sponge ma inyono anyona in sponge. No, mano ok jatelo. Jatelo must stand on something that will help community mondo okwed joma wuondo community on a right direction, on a bad direction, to duokogi on a right direction. And that is what I've stood for a long period of time. As I'm here, an organizing secretary, my chama, ODM, Kibra. I was organizing secretary of ODM, the greater Lang'ata, Ebwo Raila Amolo Odinga, worked with Raila for long. And we fought with Raila for long to bring what now people say, Inyawacho gi miero. I was in those struggles. But I've never vied Mayombo. But this time round, anyako Sarang'ombe. Ne jadharewa ni wacho dhulu wacho ni koth mochwe chok. En ni ji wil kode. Ji wigi wil kode. I cannot get out of this race of struggle for this nation apart from Sarang'ombe. Kapok wagi Canaan. We are on our way to Canaan. And polo odudo, papa nene, boche, marotenge oseneno, koth dhi chwe. Koth dhi chwe ka joma nie telo obed joma rightful people who have a feeling for the people, who do not want to make wealth. I'm not a wealth maker. Ok adwa mewo, ok agombo mewo, but agombo ni japiny can get what is right for him. En osiptal obede, ka en school obede, ka en yo obede, ka en chiemo obede, to mana ka tich otimore nade, nitie. These are things that can be created with brains. Not any other brain, but brains that can sit and think. What can we do to the people? What idea is working? This idea is not working. And that's how leadership is, and that is what I've done. People came to me when I was having that power to do what I could do with good ideas. I made sure that the ideas propelled. And those ideas, they really get into their circles. Mamon gole pesa, holo pesa. So I'm not just any other man, but a man who done something. I don't sell myself to people. You go to the books, say, someone has said, "No, biro bang'e." En onyama winjo richona, ema yudo wang' tael, ma yudo baki. Kiteri ne wabang', tael ne wawang'o, purposefully to bring change to this nation and to where. Okay, Evans. Iwacho ni idwa vai gine kaka MCA ma Makongeni. Makongeni ward. To idwa timo ne jo Makongeni ang'o? Ero iwacho ni uso pi. Idwaro make changes e gine e weche mag ler e ground kanyo ero. To sana sana mon ywak ni ati Makongeni ward en kama nitiere ginene king'iyo environment ok en environment moro ma manyalo sustain nyathi kata ng'ama miyo naona ok ni ng'ama miyo nang'o ng'ama miyo ma mapek yani kanyo endo onywandre ineno ni idwa kete kanye tok 2022. Makongeni ward gima kelo chilo sana sana en ni kocha ji mostly ji onge tich, tich onge to one adjacent to industrial area. To one jok ma within Makongeni are not employed. Mainly this is because of corruption which is there. Our leaders, I won't mention any leader, lakini leaders mo wa elect, wa elect gi because of handouts. Ng'ato biro gi pesa, we don't listen to their agendas, we give them our votes because of the money they give us. People with valid agendas are not voted in because they don't roll on Prados and the rest. Koro gin gila ok giyud votes nikech gionge pesa. Lakini after 3, 4, 5 days, 4, 5 years, wachako ywak ni, "Oh, these leaders have failed us, they have failed us." They have not failed us. We are the ones who have failed ourselves. Nikech ne wa focus more on handouts. Nipe nikupe, we nipe, mkono mtupu ulambwi. Those kinds of politics, hizo tutoe. Sisi ni wakuzaliwa. Magi makoro, most of the people, mama Kongeni ward wacho. Sisi ni wakuzaliwa, au ni wakukaa, au ni wakukaa. Koro, kuwa dwell on more on those words, we will not go anywhere. Makongeni ward, we are in Nairobi, Nairobi City, Nairobi County. Ti gi dholuma ahinya. Aya, wan e Nairobi. Koro kama oketwa, mostly waonge pi. Pi wayudo mana Shauri Moyo, which is in Kamukunji. Kwadwaro healthcare, wadhi mana Jericho, kia Mbagathi. To within the ward, to waonge osiptal. Osiptende mantie ka onge yedhe. Doctors onge. Idhi idhi ibedo referred to another hospital. Why? Because we have bad leadership. Usafi, takataka all over within the ward. Dustbins onge. Kiko kama ni takataka e dhoodi kata e plot, you have to pay. For every week, 50 shillings per door. Kitu ambayo haiwezekani pale juu. Most of the people are jobless. Kwelo, theft, crimes, and serious issue in Makongeni ward because youth are not employed. Okay, kang'adi matin, iwacho about Inda, industrial area. Yes. Kanyo endo awinjo ni golo iro mathoth, then waste wuok kanyo endo ka kaso miyo alwora no endo lil. Ibro timo in tendi ne dhi timo nang'o about gineno waste mawuok industrial area gi mawuok Inda gi ginene gi iro ma machafu alwora. Sana sana waste product ka koro wach ni pi mobedo used kocha mako en waste product are going to be channeled to main sewage line. Ok ni gibiro abira ni koro all over pi to mano to onge. Gima kelo uchafu kacha sana sana en waste products mag pepni kaka koro mag mkate, pampers mag nyithindo and all those mostly. Gima kelo shida kacha en koko, maybe koko mag machines and railway line, train. To train to ok wanyal control. Mano to that is something which is there and it is in, and it will be there. Koro mano to we will just get you, we have get used of it. Koro mano to ok en shida kuomwa. Gima koro kelo en ga mana koko ni. Though train en once. Lakini koro koko mar biscuits to gi iro ni bende wabro consult with health cares mondo onyiswa kaka ginyalo control iro ni sana sana, nikech mostly bende iro ni ok en ga harmful nikech obedo treated before it is released to the environment. It is treated. Okay. Mheshimiwa John, ginene jo Kibra nitie mentality moro ni ati Kibra en kamoro ma joma nitiere ojende mantiere iye kanyo gin ojende ma mostly gintiere e drug abuse. Kaso nyiri mathoth bende nitiere kod, yani nitiere kod shida moko mathoth nimar gine gin gi mentality moro ni ati o niko Kibra, and kaendi gima nitiere onge gima onyalo yudo somo mathoth no endo bende ok onyal neno dho iwacho ni ati Kibra kanyo endo wiji otimo ang'owa, wiji otimo rieko. Koro inyalo golo mentality mar ni ati sijui nikiwa Kibra gima nyalo timo en mana donje drug abuse, gine gi sexual harassment. Ing'eyo, ineno Kibra kanyo en puoth jomoko. Sana sana joma nigi NGOs moko gibiro e studio kaka ma to wacho gima is not there mondo maybe donors ne onene, maybe lost pesa. I have experience in that because I've been there and I know, and I've been going to so many big meetings. Miyudo ka ng'ato biro okodak kata Kibera to odwa wuoyo kuom Kibera motiek ka gima ong'eyo ka gima ong'eyo Kibera mondo proposal ne odhi through. But having said that, there is problem in Kibra. Nikech nweng'o mar Kibra ni piny. But kidwa ng'eyo kama ji tiyo matek en Kibra kanyo. Jogo tiyo matek, jogo puonjo nyithindegi. Jogo golo elites. Joma riek sana. Jogo ema mechanicals maloso geche jomodak e posh places. Wuok kanyo. Jogo ema gero udi madongo migerogi. They are coming from there. So sama idwa wuok kuom Kibera, weng'ie that angle. You know, in political angle, nikech Raila was associated with Kibra. So Raila was associated otherwise with the government then. Kaka Raila marach, en gi thugs, en gi joma nade. And I think Raila did not look that. Raila had something. Emomiyo ochako upgrading. Kidhi high rise igero. Kidhi kute kanyo Simbu. Kibra ka be forget. It is a journey. Because the government of those days nokokawo Kibra seriously. But biro Jakoma wrote some changes. But what I want to say, ni gik mang'eny ma jo NGO wacho go. There are NGOs that are briefcase. There are NGOs, oh, mosefwenyo bwongo musungu. Moko koyiso msungu gimoro to msungu timo gima onge gima replication mare hakuna kwa kijiji. We have NGOs that have done things that are seen. One of them is Shoko. Right now Shoko has a circle. He also played a role in those things. But ok nyal neno mang'eny. Sacco no sani oting'o jakibera dala. Sacco no sani odonjo nyaka e piny Luo. Ting'e nochake kama ocham iluongo ni Katwekera. That is the headquarter of Shoko. And Shoko nitie nyaka America. But headquarter ne kanye? Katwekera hapo ndani. Kidhi human needs, you get so many other things. If you want Carolina for Kibra, iko yude kanyo. Eh, Kibra kanyo. Hey, so Kibra is doing a lot of things. We are back, but nyathi ma Kibra, ma kethore to kethore kwa hiari yake. And lack of parents taking, ikinyuol ne ji nyithindo midwa nyiewo. Eh, mana adieri mantie kata yiera MCA. Nyaka ing'i nyathini, nyaka imany mana jatelo no, mondo nyathini oyud konyruok. Nyathi be nyaka bed gi ethics miloso e odi. Mano ema lack for some parents, especially single parents. Kaka in kodi nyaka akia kata notieno ne chuori. Samoro owuonu. But what I'm saying, nyaka ing'i nyithindo ma oyudo gi chuori ni. To ka chuori oweyi, take responsibility. There are ladies who are taking responsibility of children. Odhi luoko to ng'e nyathine nyaka dhi skul. Ong'e ni nitiere MCA, nyaka ong'e ni nitie mbunge. Those offices oyier, he has to go there. Sawa sawa. But nitie penjo mipenjo wende, en penjo maduong'. Samoro onge capacity mar winjo. Penjo of environment sani bura nitie maduong' ahinya world all over concerning weche mag environment. Ng'ado yien, yo madhi e polo, weche ozone layer, kaka gitimore. Those are big things. They also want big brains mong'eyo environment. Industries Kenya ka nego jowa area moa. So they are not safe kaka wacho. They are not. It has never been proved. But it is the country. Jonema must do their work properly. Kidonjo kaka MCA area ni makethore, you have to go to those officers. Knock those doors because NEMA nitie na inafaa ishughulike na hiyo. Don't So anything to do with waste, ineno to keth jwelni, to jwelni pod donjo. Eh, pod gintie. Gintie migogo chips, emisoye mera, yaya teme pod ipange alot skuma kabich. So somebody somewhere is sleeping somewhere to hinyo ngima jopiny. So those things are big. Koro Raila gine onego wuoye malo kucho Uhuru. Kata Ruto gima rais no. They need to speak about those things. But as an MCA, at the level of the county government, nitiere kila idara. Maka area ni has a problem, then you follow. Leader is one that needs to follow. Ne joga ywak kama, kata joga hinyore to they don't know. Yes. Okay, kawaduogo e alwora mari mar Katekera gine Sarang'ombe as a large. Nini nyithindo, okay, kaka nyithindo manyiri. Nini en ang'o miseketo ma kaka nyithindo nyalo ka gisetiyo kod iluongo ni sanitary pads. Ka gisetiyo kod sanitary pads ni endi, idhi kete kanye nimar gine kama oseket ni ati ikete gine ni endi ikete used sanitary pads ni pok nobedo gande. Koro in kaka tendi ipani idhi kete after 20, 2022 election. An e tenda, onge gima adhi timo manyien. Because an e system. Sanitary pads en a problem kaka nyithindo itiyo kode. And that's why in some forums, idwaro ma ng'ato nyalo luoko kendo chako tiyogo. Sanitary pads to ema koro igogo nyithindo ma nyithindo losre. Pampers. Yeah. En a problem, especially in kijiji. In some areas, nitiere kuonde miwite takataka. Right now as we speak, nitie nyithindo mo initiate garbage collection. Ka gise collect, ibo gari kawo to gitimore nade? Gidhi bedo dumped at the right place. Ei pacha, onego wayud nyithindo gi mang'eny ma dhoot ka dhoot anything that you've used mok idwa tiyogo kendo kata mok nyal bedo recycled iluto kanyo. I was in a program Umani Trust ema nadok chien sani go mondo Josiah Haki Jamii and so many other organizations nidwa yawo a recycling ineno kaka kijiji Gidwaro recycling company moro. Ma waste gi kokaw, they don't become waste. They can be recycled. Gibedo recycled kendo giduogo back to the community to serve the community. Ma pok otimore. But I think it is online kaka ma problem omoke. Mago gik manya follow. I you follow. Ionge pesa ngie. Mare send pesa. In ya be inyalo gone japiny gimoro miom oko mikelnegi. To gini be nya konyogi. Onya, to me, onya dwaro that Sarang'ombe, en e chunya. Anything that happens in Kibra, especially Kibra, even in Mbunge, they need to get an MP. An MP ma nigi focus. An MP is not about just giving bursary, not just building schools, and then you end up there. Nyaka gige sanitary towel, towel mowacho ni kuno. Nyaka gike kaka ji odak, nyaka gike kaka ji yudo tich, nyaka gik nyaka security. An administrator, somebody ma obwongo ne lach. Iwinjo? So, that is where ne abo manyo. But the sanitary towels mipenjago, the organization, sani nitie joma molo ni Jane Nyadiera. I think. Yes, Jane Anyango Jane Anyango. mawuok Polycom. Yeah. That Jane Anyango, she's trying her best. Mondo gigi olos kata miluoko. You get that thing? Such women, what a leader who can reach them. Mwacho ni an gi shortage ka. In jatelo inyalo chulo na kanye. Iwinjo? But kiyiero ayiera jatelo moro ma en aena pipa man kanyo. Like now wan gi pipni. MCA, Sarang'ombe, nothing. You don't think beyond. The MP nomination, it doesn't think beyond the things ma community dwaro. Okay, aneno ka sana ema ginene. Koro kapenji kacha ka amiyi thuolo mogik. Apenji ichung' ne wheelbarrow koso ichung' ne 6000 per month? An kanyo gima dawachi, if it is not ODM, then it is better I go independent. An achung' ne ODM, achung' ne 6,000 per month, which is possible. Ipani 6000 ni endi nyalo konyo ojende mantiere kata ok kata ojende nyalo konyo ji mantiere alwora mari. Gini nyalo konyo lakini onyalo mana bedo kaka koro propeller, starting point. Use that 6,000 to aim higher. Koro mano dhi bedo kaka koro propeller tu. Ok onyal konyo ni bet ni nirito 6,000. Yeah, I'm there, I'm waiting for this 6,000. Then haitakusaidia. Okay, Sir John. Ipani ichung' ne 6000 koso wamiyi wheelbarrow ichak riembo go jo Sarang'ombe? I can never be wheelbarrow. But understanding ma ji ma 6,000 ji ok understand maber. And we need to sell it well. 6,000 is not meant for all Kenyans. This 6,000 is meant for vulnerable people. Just like now, jodongo nitie pesa ma giyudo. Ok nyal keep their life as such, but it plays some role in their budgeting per month. So that onyalo yudo cham for some time. So this 6,000 is not meant for the youths. The youth must go to school and do what they can do. Youth must go to work. They are not vulnerable. Youth are not vulnerable. So you can understand, a youth must work. A youth must go to school and get what he's doing to get an earning. Kata including youth, kaka ne nuji, joma ka. Pod otieno. Nyaka imond mana ka. Iti, iyud pesi. In ok bi miyi 6,000. An awe ni 6000 ni endi imiyo ng'ato ang'ata itiyo gokinyi ka ogik end month tiyudo. Oh, iketo gino marach. Ok gius 6,000 is meant for vulnerable people. Yani joma onge nyalo. Kaka society kata. Kata organizations go biro. Gima itiyo ok gima lich ahinya. Ah, mano to tinde iwacho ni malaria. Eh, Okindu ero. Ok onyal e ode ka adier oneno. E society. Otuo mok onyal. O lose direction. Nweng'o ne odok piny.